Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano moloso thuolo mondo wachak awuoye kodi e studio ka. Nyinga en Pastor Omedo, Agustino Omeda ja Kisumu, Kisumu County. Maduong' moloyo to wara, ahero Yesu kaka jakwath mar dhood chunya. Kanisana maleme en Duond Warruok kod Chang e piny Nairobi ka. Ayudora e gweng' ma Lakisama e bwo Bishop Barack Odoro. Erokamano janeno. Ka ok aketho sa, thuon wach ma kawuono awuoye wacho ni masiche. Masiche. Mano e thuon wach ma kawuono adwa wuoye maduong'. Nikech ji oseneno masiche mathoth. To kawuono abiro lamo gi ng'ato moseneno masiche. Masiche tiende ng'eny. Ma emomiyo akelo Nyasaye kawuono manyalo golo ng'ato ne, ne ng'ato masira. Omiyo kamoro amora ma intie, adwa ni iweye dakika ni matin, dakika 30 kende, aeto abiro lamo kodi Nyasaye. Omiyo kapok adhi mbele, adwa ni ikul wiyi mondo weche duto waket e lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasaye, akawo janeno ni aketo e lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo otimne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma Jawar. Janeno mana kaka awacho ni ok adwa ketho sa, adwa nadhi kodi e ndiko mawacho ni Zefania 3 e wang' 3:18. To mana kaka wacho ni thuon wach madwa yalo wacho ni masiche. Zefania 3:18. Okinyi masani nitiere kama ibetie ni, nitie ng'ama obet manena ka sani. Adwa nawuoye gi mama moro, jaduong' moro, kijana moro, nyako moro, chi liel moro, kata nyathi skul moro makale masira moro matek. Kendo masirani osemiye wichkuot e kind ji. Ing'e ni inyalo kalo e masira moro ma masirani kelni wichkuot. Inyalo bedo ma onge nying e nyim ji. Mae jal madwa wuoyogo kawuono. Samoro ne ok inindo otieno nikech ikalo e masirani. Kendo moko biroga nikech joma thirou. Nikech masira ok bi abiya, chandruok be ok one aona. Muma wacho ni nitiere samoro joma kelogi. To adwa wuoyo gi ng'ato maneno masira. To kawuono akelo jal man gi teko, aluonge ni Nyasach polo, jal manyalo loko ni wich kuot ma ng'ato ni godo, manyalo golo wich kuot ma ng'ato nigo, malokre pak kod uma e piny ngima. Kawacho ni mana kama intie no kende, nikech ayalo ne ji e piny mingima, kendo sani ji nena kamoro amora ma gintie. Nyasachwa ni nyalo duokoni gweth mane in go chon. Omiyo adwa nawuoye gi mama moro, jaduong' moro, makalo e wach moro matek mane ok onindo otieno. Awacho ni thuon wach ma wuoye en wacho ni masira kata masiche. To kawuono akelo Nyasaye man gi teko manyalo goloni wich kuot, manyalo goloni masira, manyalo miyo iyud gima idwaro e mbele Nyasaye. Omiyo adwa somo kodi Zefania 3, kaw mumbi in bende kama intie tisom. Zefania 3:18 wacho niya, Ruoth Nyasaye wacho niya, abiro golo masiche oko kuomu mi ok ginimiu wich kuot kendo. Muma wacho niya, Ruoth Nyasaye wacho niya, abiro golo masiche oko kuomu mi ok ginimiu wichkuot kendo. Winjuru, ka kinde nochopo, to anakum joma thirou, anakony rang'onde, kendo anachok joma oke, mi alok wichkuot mane, mane joga nigo bed pak bed pak gi uma e piny ngima. To dhi mbele kowacho niya 20, ka kinde nochopo, ka kinde no ochopo monego achokue, to anakelu dala, anamiu pak kod uma e kind ogendini duto manie piny. Ka adwokonu gweth mane un go chon, mana kuneno, an Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Mano dwond Nyasaye. Nyasaye koro wuoyo gi ng'ato sani. Awacho ni adwa nawuoyo gi ng'ama kalo e masira. Kendo masira ni osemiyi wich kuot. Samoro ionge nying e kind osiepe. Samoro ionge nying e kind anyuola. Samoro ionge nying e kind ng'at midak godo. To kawuono Nyasaye wacho niya, abiro golo masira oko kuomu, mi ok ginimiu wich kuot kendo. To wacho niya, anaduoknu gweth mane un go chon mana kuneno. Ng'ato dwa neno kawuono sani gi wang'e, nikech Nyasaye koro wuoyo sani. Mae momiyo ora e studio ka mondo awuo gi ng'ama neno masira, kendo masira ni osemiyi wich kuot ni an Ruoth Nyasaye ema wacho kamano, ok an Pastor Medo. Samoro ng'ato nena ka adier osemanyo tich ndalo mathoth ok oyudi, kamoro amora modhiye inyise na kuna kazi, samoro inyise ni kuja kesho, kamoro amora midhiye ok dware. Adier ng'ato osemanyo tich, samoro papers nitie, samoro nosomo en gi degree, samoro adier nosomo en gi master, to masiche moneno kendo masiche morodhno godo gini osemiyi wich kuot e mbele ji. Ok onyal wuoyo nikech ng'ama onge tich ok inyal wuoyo e mbele ji nikech in muso lwete, ionge pesa, ok inyal wuoyo. Kata ka gimoro otimore kidok dala, oket bura piny, in ok inyal wuoyo e mbele ji. Gini miyi wich kuot nikech tich onge, isemanyo ok iyudi. Wawuoye gi ng'ato kawuono okinyi to Muma wacho niya, hey, Nyasaye wuoyo niya, abiro golo masira oko kuomu. Akia ni ng'ama wacho ni pasta, hane mane ok anindo otieno, hane masira ni ogore kit ngimana nikech asemanyo tich ok ayudi, to kawuono awinjo teko Nyasaye, awinjo dwond Nyasaye kawuono kaloso, nikech Nyasaye wacho niya, abiro golo masiche oko kuomu mi ok ginimiu wich kuot. Adier gini osemiyi wich kuot. To wacho niya, anaduoknu gweth mar tich, anaduoknu hawi mar tich e lwetu mane mane un go chon. An Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Wawuoye gi ng'ato kawuono mawacho adier ni pasta, adier an ema asemanyo tich tawinjo dwond Nyasaye ni Nyasaye kare manyalo golo masiche ma ng'ato ni godo, manyalo golo wich kuot ma ng'ato ni godo, machak yud gweth mane en go chon. Kawuono nyalore. Akia nawuo gi ng'ato ka sani. Adier ng'ato samoro nena ka. Adier mosetuo. Osetuo ndalo mathoth. Osedhi nyaka osiptende madongo. Dakteche ok yud tuo ma en godo. Adier mama ni samoro en jaduong' ni samoro en kijana, samoro en nyako. Wawuoye gi ng'ama neno masira. To kawuono akelo Nyasaye man gi dwoko. Adier osewuotho osiptende. Samoro tuo mar presa kabito en. Samoro mar sukari kabito en. Samoro wich bar kabito en. Samoro en tuo mar choke kabito en. Samoro mar ringo remo kabito en. Matindo wacho ni jowadwa, tuona ni biro nega. Ah. To kawuono wawuoye gi ng'ato kama nitie. Adier samoro osemuonyo yath. Adier samoro osemuonyo yath. Samoro gini osemiye wich kuot. Adier e kind ng'at modak godo. Adier samoro osemuonyo yath. Gini osemiyi wich kuot e kind joma odak godo. Ah. Masiche moneno. Masiche moneno. Gini osemiyi wich kuot. To Muma wacho niya, ah, abiro golo masiche oko kuomu, mi ok ginimiu wich kuot kendo. To wacho niya, anaduoknu gweth, tiende ni anaduoknu chang. Nyasaye biro changi kawuono. Nyasaye biro changi kama intie. Nyasaye biro changi mama. Nyasaye biro changi jaduong'. Nyasaye biro changi nyathi. Nyasaye biro changi nyako. Abiro duokonu gweth mar chang mane un go chon mana kuneno. An Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Wawuoye gi ng'ato sani. Adier maneno masiche. Adier onge kwe kata ng'ato nena ka sani kama obetie. Adier onge kwe mar dhood chuny. Ne ok onindo otieno nikech okalo e wach moro. To awinjo dwoko mar Nyasaye kawuono. Awinjo jakondo mula kawuono. Aluonge gani osiep Lazaro. Aluonge gani sule mar okinyi. En ka obiro timo ne ng'ato maber. Adier samoro ng'ato nena ka, samoro mama moro nena ka, mosemanyo nyathi ndalo mathoth to pok oyudo. Adier osemadho yath, duoko tamore. Adier osemako, omako gi dweche 3, omako to kochopo dweche 3 to ijno jachien nyaka gol. Samoro adier komako, kodhi nyuol to nyaka oduog gi lwete nono. Adier samoro komako to en kodhi nyuol nyaka tere pala. Mano garanti gima jachien noketo. Adier oneno masiche. Wawuoye gi ng'ato sani, wawuoye gi mama moro sani mowacho adier ni pasa an ema asemanyo nyathi ndalo mathoth to ok ayude. Adier samoro gini osemiyi wich kuot. Adier ma nyalo miyo ng'ato wich kuot. Nyaka dichuo midak godo gini omiyi wich kuot nyaka dala mitede nikech pok iting'o. Pok iting'o nyathi. Gini omiyi wich kuot. Tandiko wacho niya, ah, awuoro Nyasaye man gi dwoko. Awuoro teko Nyasaye mabiro lamogo ng'ato e studio ka. Andiko mar Nyasaye wacho niya, abiro golo masiche oko kuomu mi ok ginichak gimiu wichkuot kendo. Wawuoye gi ng'ato mawacho adier ni pasta, adier an ema aneno wichkuot nikech pok ayudo nyathi, aonge nyinge mbele ji. Adier an gi onge onge nying gima nyalo bet go maber onge. To kawuono andiko lero niya, abiro golo masiche oko kuomu mi ok ginichak gimiu wichkuot kendo. To wacho niya, anaduoknu gweth mar nyuol mane un go chon mana kuneno. An Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Nikech Nyasaye kowacho ni yes, nobody can say no. Wawuoye gi ng'ato sani. Adier ng'ato bet, ibet kama inenani. Adier ng'ato bet. Owacho ni pastor, an ema iwuoyo e wiya. Ting'e ni Roho Maler ema neni kama intiere no. Jomoko osewacho ni pastor, adier ne awinjo kiyalo. To naneno ga gik miyalo. To naparo ni an ema iyala. Ah ah. Roho Maler ema neni. Kawuono awuoyo gi ng'ato sani. Adier nitie ng'ama nena ka sani. Adier nitiere nyako manena ka sani. Osemanyo ng'etne. Ng'at miluongo ni dichwo modakgo. Otamore. Ma emomiyo osewuotho. Kawuono en chi Kisumo. Kiny en chi Oyugis. Rucha en chi Kajulu. Rucha en chi Nyakach. Kawuono bende ochako loko dak. Ah, Kano. Gini mae kwe. Onge nyinge mbele chi. Samoro en kodgi ang'wen. Tiende nyithindo ang'wen ng'ato ka ng'ato gi wuon-gi. Gini mae kwe. Gini miye wich kuot. Nikech dala monyalo dakie otamore. Adier, samoro kotemo, owinjo ka chunye chida chida. Ah, kare en Satan. Goye picha. Samoro nyaka jolupni ne osedhi tedo te. Nyaka osiepni mane ipon go ne osedhi tedo te. In pok idhi. Idong' kineno masiche. Ah, kaachiel gi wich kuot. Ber minyalo neno e mbele ji onge. Ah, wawuoye gi ng'ato. Muma moro nosomo, muma moro nasomo, ok adwa some. Zaburi 107. Ajasomoga mumano, mumano moro ahinya. Ni jou moko nobayo abaya e thim. Ne ok ginyal yudo mier ma ginyalo dakie. Kech nokayogi, mariyo noloyogi, mi geno mane gin go orumo. Ni to kane gin e chandruok kamano, to ne giywak ne Nyasaye mondo okonygi, motelonegi, mocheko ndalo motelonegi nyaka e dala ma ginyalo dakie. Tiende ni dala minyalo dakie nitie. Wawuo gi ng'ama neno masira. To ndiko mar Nyasaye wacho niya, abiro golo masiche oko kuomu, mi ok nigichak giyud wichkuot kendo. To wacho niya, anaduoknu gweth mar kend mane un go chon, mana kuneno. An Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Kare jachien ema kawoga hap ng'ato. Nikech kisomo Mathayo 2, kama Herode ne dwa nego Yesu, sama nonyuol Yesu ni pap, Herode noneno nyota Yesu. Ing'e ni ng'ato ka ng'ato inyuologa gi nyota. To Herode ma korgi ng'ato nyalo go bura ma wach ni yade ok timre. Ah! Herode non. Herode luonge ajuoke mobed go piny. Monon kinde mane suleni onenore. Aeto kosenyise to Herode tiyo tichni. Ah! To ndiko lero niya, Abiro duokonu gweth mar kend mane un go chon mana ka kuneno. An Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Kare kawuono nyalore. Wawuoye gi ng'ama wach ni pasta, an ema aneno masira. Adier an ema Roho Maler kare nena kawuono. To kawuono adwa surrender mbele Nyasaye. Adwa na surrender weche duto te e mbele Nyasaye. Kare Nyasaye ema nyalo golo ne ng'ato masira magolne wich kuot. Dhano ok nyal gimoro. Adier ng'ato nena ka sani maonge kwe mar ot. Adier ne gikendore ka giherore. Mane ne giluongore mana ni sweetie darling. Mago norumo te. Kwe tinde onge mar ot. Hera norumo moduono kabala taglo. To kawuono akelo Nyasach loch. Ng'ato nena ka sani ng'ama loso gi wadgi onge. Ng'ato neno wadgi mana ka lee. Ji tinde luongore mana gi nyinge le. Sweetie darling norumo. Ah. Idong' kineno masiche. Gini ma ikwe nyaka e plot midakie. Nikech ji ong'e ni odi cha, ji gore ga pile. Gini koro ma ikwe. Idong' kineno masiche. Ah. Tandiko lero niya, abiro golo masiche oko kuomu, mi ok ginimiu wichkuot kendo. Anaduoknu gweth mar kwe mane un go chon, mane un go chon, mana kuneno. A Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Kawuono abiro lamo gi ng'ato mawacho adier ni pasta, awinjo dwond Nyasaye kendo awinjo teko Nyasaye. Ma emomiyo Nyasaye noora e studio mar Lolwe ka. Ji osekawo nambana mayudo konyruok. Kata kawuono abiro lamo gi ng'ato mawacho ni pasta, an ema aonge kwe kendo kama nenie ni awinjo teko Nyasaye, awinjo teko Nyasaye nikech Nyasaye wacho ni bade ok chiek, be itiyo kodino. Wabiro lame kawuono. Ng'ato nena ka sani adier mane ochako ohala maber kendo anene dhi maber to nopodho. Ah, samoro oyudo pesa adier, oyudo pesa ohande ni to gima pesa timone ok one. Samoro nochako mar omena nopodho, nochako mar rech nopodho, samoro nochako uso alot nopodho, kata nyanya nopodho, ouso lewni nopodho, samoro ouso wuoch nopodho, oonge kwe. Samoro noyawo duka, samoro noyawo mpesa, samoro noyawo hardware, samoro ne en gi workshop, samoro ne en gi mtoka ndara mar ohala. Ah, kata ng'at masudo bute onge. Gini tinde ma ikwe, idong' kineno masiche. Ah, gini tinde mi wich kuot. Ineno joma ne ichako go dhi maber, tineno kohandi nopodho. Gini nyalo miyi wich kuot. Ah, tandiko mar Nyasaye wacho niya, abiro golo masiche oko kuomu. Ok an pastor medo mawuoyo, Nyasaye. Abiro golo masiche oko kuomu, mi ok ginichak gimiu wichkuot kendo. Sani okiny to wacho niya, anaduoknu gweth mar ohala mane un go chon mana kuneno. An Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Wawuoye gi ng'ato ma wacho adier ni pasta, awinjo dwond Nyasaye nikech Nyasaye, teko Nyasaye biro biro kama intieno. Chieng' moro mama moro nowinja kayalo mana kaka in ayalo sama nachako lamo Nyasaye notimone miracle notimore. Nyasaye nodhi adhiya kama entie mowirore mowirore mochwadore piny e ot ma gima nodwaro cha nowuok kuome. Ah, kata kawuono biro timore. Ng'ato nena ka sani adier mosemanyo ng'etne mondo mi odag gi dhako otamore, en mono osiko ka weye aweya, okia gima timore e kit ngimane. Samoro opango to kopango gini kethore, samoro opango chunye ema chido. Moko ti oting'o nyaka ot te, idong' kineno masiche. Ng'at minyalo dakgo onge, ng'ama iluongo ni dhako minyalo dakgo tamore, idong' kineno masiche. Ah, gini miyi wich kuot e kind osiepe, gini miyi wich kuot e kind anyuola, nikech ineno ka osiepni nigi mon, in to ionge kata dhako. Ah, andiko ma Nyasaye wacho niya, abiro golo masiche oko kuomu, mi ok ginichak gimiu wich kuot kendo. To wacho niya, anaduoknu gweth mar kend mane un go chon, mana kuneno an Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Kare duto nyalore ne ng'ama oyie. Kawuono abiro lamo gi jomoko mawacho ni pasta, awinjo teko Nyasaye kendo an ema nakale masira, ne ok anindo otieno. Jomoko osewacho ni an adwa madho sum adera e piny ka, aya e piny ka nikech aonge kwe mar chuny. Iwinjo? Wederi Yesu kawuono timo, Nyasaye kawuono timo. Mama moro nena ka sani mane idwa fundo, idwa fundo idhi kanye mama? Niringi we dichuo, to ma rieko mar jachien. To awinjo iwinjo teko Nyasaye kawuono nikech ondiki ni onge gima tek matamo Nyasachwa. Ifundo idhi kanye? Winj wach Nyasaye. Kawuono Nyasaye timo. Samoro ng'ato nena kama nosepango mondo mi odhi oged dala. En kopango to hii kitu inaharibika. Adier kopango mondo mi odhi ogedi, gini kethore aketha. Samoro musmal ni piny, samoro mabati ni piny. Mondo mi odhi ochak wuoth, mondo odhi otim, gino tamore. Ah, adier kopango mondo golo dala, ng'ato nena ka sani nosepango golo dala, gino tamore. Samoro in gi yawuoti, tinde gidongo, ne gisekendo, gidwa mondo mi gigedi. Dang' giged nadi? To baba pok ogedo, baba onge kata ot, baba pok ogolo dala. Ah, idong' kineno masiche emirodhno godo. Ah, gini miyi wich kuot e kind osiepe, e kind anyuola. Ineno ka gin ute, gin gi delnigi. To ndiko la Nyasaye wacho niya, Kawuono abiro golo masiche. Ok an pastor medo Nyasaye wacho niya, abiro golo masiche oko kuomu mi ok ginimi wichkuot kendo. To wacho niya, anaduoknu gweth mar gedo mane un go chon mana kuneno. An Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Kare Nyasaye dwa timo mana kineno. Yie madwa ni ibedgo maduong' nikech yie kelo gik maonge mabedie. Samoro ng'ato nena ka adier baba moro samoro nena ka mama moro mapok oter kata dhok dalagi. Min gi tino wachna tino nyathina jaodi okele kata diel wach ni ma ikwe. Jaodi pango to kethore aketha. Samoro pango to chunye chido ga achida. Okia gima timore kit ngimane. Adier ipango mondo mi inyuom chiegi ka ochopo ikitu inaharibika ikia kata kaka gini kethore. Samoro adier mama ne jolupni nosenyuom dhok te gini mi wich kuot ionge nying e kind nyimineni ionge nying e kind dalau nikech pok onyuomi dhok ah gini mi wich kuot masiche midong' kineno andiko lero niya abiro golo masiche oko kuomu mi ok ginimi wich kuot kendo to wacho niya anaduoknu gweth mar nyombo mane un go chon mana kuneno an Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Kare kawuono awinjo kibiro timo ne ng'ato. Adier ng'ato samoro nena ka. Adier mama moro nena ka maonge kwe. Adier onge kwe nikech kong'o. To adier nyithindo ok madh nohero. Samoro ng'ato bende ok madh nohero. Magi pattern ma jachien gone. Ah, mama moro nena ka sani. Jaduong' moro nena ka sani. Maonge kwe dalane nikech kong'o otamo nyithinde kendo, nikech kong'o otamo nyithinde gedo, nikech kong'o otamo nyithinde yudo tich. Adier samoro otamo kata nyithinde yudo promotion. Adier masiche ma mamani odong' kaneno. Adier masiche ema jaduong'ni odong' kaneno. Adier gini osemiyi wich kuot kama idake. Samoro mama gini osemiyi wich kuot e plot kama idake. Ni in ema chuori madho kong'o to chuo jomoko ok madhi. Andiko lero niya, abiro golo masiche oko kuomu mi ok ginimi wich kuot kendo. To wacho niya, anaduoknu gweth mar ngima maber mane un go chon mana kuneno. A Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Kare duond Nyasaye nigi teko. Kawuono abiro lamo gi ng'ato. Samoro nitiere chi liel moro manenda ka sani adier maonge kwe dhood chunye. Kama odakie onge kwe. Jogo nomaye mwandune te. Anyuola nomaye mwandune te. Onge kwe. Odong' koneno masiche. Ah, nyaka kama onyalo gedie onge. Wich kuot ema odong' godo e kind anyuolane. Ah, Andiko lero niya, abiro golo masiche oko kuomu mi ok ginimiu wich kuot kendo. Anaduoknu gweth mane un go chon mana kuneno. Awuoyo gi chi liel moro. Nyasaye wuoyo kodu niya, anaduoknu gweth mane un go chon mana kuneno. An Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Kawuono awinjo ka Nyasaye ni ok onyal somo. Adier kosomo to ok onyal neno buk. Samoro wang'e machwer pi. Samoro kama fi biro aye ok one. Samoro en e college. Ok one kobiro tieko college ni. Odong' koneno masiche gi wich kuot. Jowetene somo, jowetene otieko college, to en oneno kok nyalre. To kawuono andiko lero niya, abiro golo masiche oko kuomu, mi ok ginimi wich kuot kendo. Anaduoknu gweth mar somo mar rieko mane un go chon, mana kuneno. An Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Adwa nalamie gi jomoko. Mawacho adier ni pasta, kara an ema naneno masira, kara an ema naneno wich kuot. To kawuono awinjo teko Nyasaye kidhi timna kaneno, idwa timni sani kineno. Akia ni in e piny mane. Ndiko mogik wacho niya, asomo kodi ndiko mogik mondo alam kodi Nyasaye. Luka 18 27 wacho niya, to Yesu nodwokogi niya, gik ma dhano ok nyal, Nyasaye ema nyalo. Gik ma dhano ok nyal, Nyasaye ema nyalo. Kata isetemo gi dhano, kata isewuotho kimanyo nikech itemoga, to kawuono ndiko lero niya, Yesu nodwokogi niya, gik ma dhano ok nyal, Nyasaye ema nyalo. Adwaro lam kodi Nyasaye. Akia ni in e piny mane. Awuoyo gi ng'ama neno masira. Awuoyo gi ng'ama neno wich kuot. Mawacho ni pastor, an ema osira osira. An ema masira osira dalana. An ema masira osira e oda ka. To kawuono awinjo teko Nyasaye. Adwaro lam gi ng'ato. Adwaro lam gi ng'ato. Akia ni in Mombasa. Akia ni in Kisumo. Akia ni in Homa Bay. Akia ni in Kendu Bay. Akia ni in Oyugis. Akia ni in Manyata, Kisumo. Akia ni in Eldoret. Akia ni in Busia. Akia ni in e gweng' mane. Kamoro amora intie. Kata in Nairobi ka. Kata in Nakuru. Kata in oko mar Kenya. Adwa ni iwe ane gima itimo. Ginyalo mako TV timaki. Ginyalo gocho gi piny te go. Ma e sama nalamo ne mama moro. Sana wacho ni ng'ato koro go chonge piny. Teko Nyasaye nowuok ka. Ma mama cha nogore piny. Mano oyudo gima dwaro. Nikech andiko wacho niya, teko Nyasaye ngima kendo tiyo. Walamo. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo janenoni akete lweti. Akawo mamani akete lweti. Akawo jaduong' ma aneno masirani akete lweti. Akawo kijanani akete lweti. Nyakoni, chi lielni, nyathi sikulni akete lweti. Nyasaye golne masira. Mana kaka iwacho e Mumbi ni Nyasach loch, timne honni gi ranyisi. An gi yie ni teko Nyasaye osetimo. Alamo ka an gi yie ni timone e nying Yesu ma jawarwa. Erokamano janeno mar LTN. Ang'eyo ni Nyasaye osetimoni. Kendo kik ibed gi doubt. Awinjo sama alamo ka teko Nyasaye osegore kuom ng'ato kanyo motimo. Ibiro bedo gi neno. Mana kaka awacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu, Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony, but Okorogona School. Ajal mowar kendo mopong' gi teko mar Roho Maler. Kanisa maleme en duond Horuok kod Chang, Voice of Salvation and Healing Church, Church International. Ayudore Nairobi ka, Lakisama, e branch e bwo Bishop Barack Odoro. Erokamano ne askofu wetu Daktari Mama Winnie Owiti. Mano jatenda maduong'. Nyasaye mondo ogwedhe kamoro amora ma entie. Erokamano ne nyaka director mar Lolwe TV Sam. Kama intie Nyasaye mondo oting'i malo. Nyaka joma tiyo e Lolwe te, Nyasaye mondo ogwedhu. Nambana mar simu en 0726 84 39 41. 0726 84 39 41. Nambana machielo en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Kaw kamano, kaw namba mondo watude e sach Nyasaye. May God bless you.